Kamana ahinya ntiere moko mote mabende nwayudo kae Obuya ka jopiny moko neno ni ji odhi adhia mos nengo mar mauta ok omedore e piny Kenya kende en midhiero moko piny mangima kaluwore kod lweny mosebede piny mar Iran kind piny mar Amerika kod Israel bende. Ere pachi e wachni dipo ni in bende kiwinjo japiny ka ywak ni madu dhi adhia mos madu horu iwachang'o? Erokamano Lydia, ywak mar jopiny emomiyo wachopo kama wachope. Lydia, always osebedi ga kimedo fuel to iyudo ka jamatatu imedo fuel kawuono kinyo bo medo mana nauli. Nitie moko ma kimedo to be kuru wi kuota nikech jowuoth gi gin jok mwating'o pile to gin owetewa to gin minewa to gin wuonewa. Mondo ne wachope kiwango ni wabe watimo research mane wanyalo timo. Ok apar ni gino kato bed ni en piny mangima to piny mangima ni ok apar ni Tanzania be ni me piny mangima ni. Uganda be ni e piny mangima ni. To trust me Lydia, research mane watimo wayudo ni diesel masani uzonwa ka siling 242 ni e pinywa mar Uganda ka en siling 175. To Uganda yudo ni gin gionge port, mafuta duto madhi Uganda wuok e Kenya kae. Again research mane watimo wayudo ni osuru emoketwa mang'eny e mafuta madala waka. Omewa akwayo ni kapo ni digi duoki osuru gi piny matin. Sama pod weche tek malweny gore Iran ni. Mondo at least wabede gi fuongruok matin. En adier makar kende ni kapo ni maybe nyo un gi yuto maber e ot, to samoro yuto ni odhi ong'ikre gi yo moro ma samoro achiel kuomu kata tich orumone, to nyaka iduoke budget moko piny. Nitie gik ma nyaka koro iduok piny mondo at least ngima odhi mbele. Omiyo ne wan gi kwayo ni ka depo ni sirkal nyalo bet kodwa piny to wawinjre mana kaka nyocha ne gigolo VAT from 16 to 8. Ok gibed nwa gi zero rated VAT e fuel. Those are temporary measures mwanyalo bet go kapo ni pod wang'iyo yoro nyako machielo. Number 2, king'iyo kendo fuel levy mar loso nderni ma aneno ka CS wacho e news go. En adier makar kende ni pesa no ni malo en siling 25 lita ka lita. To kata golwa kata siling 10 kendo dong' 15. Lida joma neno news mane ilando seche ma mbele kanyo. Iwinjo ka jaod bura ma game Elisha Odhiambo o confirm maber ni osuru to ng'eny mantie mukete mafuta. Omiyo okwayo ni mondo speaker oluong assembly gidog discuss wach osuru go mondo gine kaka de gikonywa mondo wayude fuongruok e wach mafuta. Erokamano ahinya mana kaduoki